Owadwa ni en ng'ama pod tin. The biggest currency for growth of leadership en gimiluongo ni consistency. Mane momiyo ineno ka Raila Amolo Odinga had a near fanatical following nikech no cannot believe in something to en consistent godo. Owadwa ni adwa puonjore ko nikech pod otin, en ruoth masani koka chako chuo ilo, pod ong'eyo kaka piny ringo. Adwa nyise ni number one, e piny Luo onge lakuna. There's no vacuum. Leadership ma joluo nitie gi different structures. King'iyo history ma Luo, wan kod the council of Ker. Ker ka nitie gi jo iluongo no gai ma o represent dhoudi mopogore e piny Luo. Te iye kanyo nitie nyaka gi representative mar vijana. E iye kanyo nitie gi representative mar joma mine. E iye kanyo, e piny Luo ka, nitiere ker mar Luo gi ogai mage. Ne nitie nyaka joganga kod joma koro piny. Manyalo go gagi mang'inia, to kumwa dhiye cha, yamo mage mabiro, to wasigu mane mantie, to inyalo king masichni gi e yo mane. Mago ne yude structures mag leadership maluo, jogi pod nitie. To with the modern times, king'iyo post-independent Kenya, kaluwore gi lony mane wabiro kelo manomiyowa geographical boundary gi administration mar uhuru ma wan go manyien ni. Jo ganga mane tich gi gin tich ne gin jolweny mane ne gin yawuoyi matindo maroteke, gine mane gitelo mbele, to ging'iyo ni wasigu ni kanya, to giriembo wasigu to gimako lope mamiyo manyalo chiek, ging'iyo wedhe manitie kod chiemo kod rech. Mano sawa Ken. King'iyo gigi ywak mar Swale ni Botton-Up ok ti jopiny akelo ni gini ok wadagi adwa kelo ni gini omislid joluo kanye madwa duoke godo ni king'iyo the modern times, joganga makedo ne piny mang'iyo economic requisition, kaka iyako mwandu mag piny, kaka igero go oganda, owene josiasa kod jolony e weche mag somo. To structures gi pod nitie. Ker mar Luo gi council ne nitie. Gin gi disputes moko matindo, but odhi mbele. Josiasa nitiere yawuot Luo machalo kaka Swale gini, kata pod gin ruedhi matindo. Adwa wacho ni strongly nyieni wuok Homabay, nyieni wuok Kasipul. Sirkand Ruto ni kidhi atemo mantie boundary mar Kabondo Kasipul kod Kasipul constituency. Ruto higa mokalo nodhi moyawo pi atemo, we got atemo polytechnic, ma en million cubic meter apar. Pigni otere nyaka goduire tie dalagi. Gimodong ma William Ruto sitieko kore en last mile mar county government margi. Monego be no penjo ni to county government last mile connectivity mar pi ma William Ruto kelo cha chopo ne jopiny nade. Magi monego wuoyi. So konyalo wacho to nyieni wuok Homabay kama wanitiere for the first time in the history mar Kenya, e Homabay kama kata stima nolale manong'adi manodwok Nyamira. Sani Homabay lam uwuotho kamora mora nyaka walkways. Kidhi e port oger, Koginga fish landing site kod market oger. Kidhi Ruma nitie development ya barabara chomo Sindo kendo chomo Sori Karungu. Kidhi Rusinga ring road 100% done. Kidhi Mfangano Island chiegni rumo. Sani for the first time in history ma joluo koka igero no madhi bedo handed over by Dumera Beach ferry public mar jopiny miloso Kisumo. Magi gin dongruok ma kik wadino wang'wa mwawinj. Yo madhi dala gi ma Kindu, Karabok, Adiedo road chiegni rumo. It is over 52% done. Mano ma adanyiso ni it is good, the power of media, ma national TV. San for a leader nyaki represent wacho niya ni
wach kamarach to kamaber bende sira kato kwa kama rem nitie mondo pong. Koro adwa report authoritatively ni bottom-up transformative agenda in Homabay, where myself and this gentleman comes from. We have gained so much with that authority. Nikech ang'ama jatelo mogone kura gi jo UDA e Homabay County. Adwa nyisi ni quite a number of residents mag Homabay County, be it jo ODM mobedo led gi governor ma Homabay, wacho pile ni gin kama ne Raila owegi nowegi e sirikal, gibiro bedo e sirikal nyaka rom towards 2027 based on the implementation mar 10-point agenda. Gibiro review ni do they move forward or do they change their position. But as we speak, gin comfortable called President William Samuel Ruto's government. But pok giwacho ni gin e tuta. Oburu wacho nango? Udhi wuoyo, udhi gomba. Wadhi wuoyo to sani? Gine broad base. Mano kongiso ni giwacho ni. You understand? Ingeni siasa. En chalo nam. Okinya bedo na janam mabi idwa tingo ji tivuko go kucho tikia pimo yamo kaka rengo. Winja ni swali pa ronga nango wacho ni mokwongo swali chama mar ODM. Swali mokwongo bende. Owe wuoyo ni ODM. Lakini koro ngia siasa ne te. Eno wacho mana Green Party. Alternative mane magin godo mopogore gi mar ODM. Mano to wacho. To gi mopogore gi mar UDM. Mane monego wuoyo. King'iyo siasa ni swali. Angeni yuno kinja chama. But leader ni bi nyiswa. Wagombo ng'iyo kako ganda. Swali oduoki ya.